Erokamano Jehova Nyasaye moloso thuolo kinyi ma kawuono ni. Erokamano janeno mar LTN. Erokamano ni Nyasaye moyawona piny to yaw ni piny nono mondo wachak warom e studio ka. Nyinga en Pastor Agustino Medo, aja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony buto Korogonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Ago erokamano ne Nyasaye mochako loso thuolo kendo janeno mondo wawuoye weche Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele, thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni teko Nyasaye. Teko Nyasaye, mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni kulwi mondo weche duto wakete lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu majawar. Janeno mana kaka sefulorani no, ok adwa na keth sa, adwa dhi mane wach Nyasaye. Mamuma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Omiyo kaka wacho ni thuon wach madawuoye wacho ni teko Nyasaye. Omiyo adwa nasom kodi muma mar Johana 9 e wang'e. Muma madwa somo wacho ni chieng' moro ka Yesu ne wuotho. Kano wuotho to apoya nono nopo ka oromo gi ng'at moro ma muofu. Andiko wacho niya, onywolne. To ne en gi jopuonjrene. Koro apoya nono Yesu oromo gi ng'at moro ma muofu. Muma wacho niya, ne en muofu chakre nywolne. Ing'eni nitiere muofu moko mayudo ga ji ewi dongo. Kata nitiere ng'ol manyalo yudo ng'ato ewi dongo. To muma wacho ni jalni nonywole muofu ha chakruokne. Tiende ni min gi nonywole ka en muofu. E dalano, mon manikende dalano nong'e ni en muofu. Kata nyithindo mane nyuol e dalano ne yudo ka ng'ani en muofu. Koro ka jopuonjre onene ka gin gi Yesu, kech dhano kos ga wuoyo ka gimoro ng'ato kale, to jopuonjre Yesu penje niya, ng'atni ne gipenjo penjo. Kech kaka dhano nyalo penjo penjo, ka wach moro kale matek ginyalo wuoye. Mae momiyo ka gineno jalcha ka muofu to gipenjo Yesu penjo, kech mache japuonj mane ginyalo penjo penjo. To awuoro duoko mar Nyasaye. Amor ga gi duoko mar Yesu. Koro ka ginene to gipenjo ni Rabi, jalni nonyuol muofu nikech richone koso nikech richo jonywolne. Ing'eni jopuonjre Yesu ne gineno mana richo mar ng'at cha. Ni gimomiyo en muofu, samoro nyuole nikech richone, samoro en muofu nikech richone ama richo jonywolne. To amor gi duoko mar Yesu. Ooyo, Yesu nodwoko ni jalni ne ok onyuol muofu nikech richone kata richo jonywolne. Ni to mondo teko Nyasaye onere kichange. Mae thuon wach ma wacho na wuoye ni teko Nyasaye. Omiyo adwa dhi somo kodi muma no mondo iwinj gima muma wacho. Kaw mari mondo isom. Johana 9 wang'e wacho niya, kane Yesu wuotho noneno ng'at moro mane onyuol muofu. Jopuonjre nopenje niya, ng'atni nonyuol muofu nikech richone owuon koso nikech richo mag jonywolne? To Yesu nodwoko niya, uwinjo, Jali ne ok onyuol muofu nikech richone owuon kata nikech richo mar jonywolne. To nonyuole muofu mana ni mondo ji one teko Nyasaye kichange. Ha wacho ni mane thuon wach madawuoye. Omiyo kata okinyi sani, nitiere mama moro mobet mos, kata jaduong' moro mobet mos, winja sani, kata nyako moro, kata kijana moro, chiliel moro, kata nyathi skul moro mobet mos, ma winja sani, mane kale wach moro matek, gima ber manyalo wuok kuome onge. Ji osegoye mbaka. Momiyo gino timore ni.
Mana kaka Jali cha ne muofu. To gipenjo Yesu ni Jali nonywol muofu nikech richone koso richo jonywolne. Ta amor ga gi duoko mar Nyasaye kata duoko mar Yesu. Omiyo samoro gima timini ji osego e mbaka en chiene koso magi jogunda. Momiyo gini timorene. Ing'eni ji nyalo wuoye. Weche moko nyalo timoreni. Ma ji wacho ni timo richo koso ma richo kwaru koso jonywolni. To kawuono awuoro Nyasaye man gi duoko. Gini timoreni mondo ji one teko Nyasaye kitimoni kawuono. Samoro en tuo mosesandi. Samoro en nyathi ma pok iyudo. Samoro en kende dichwo ma pok iyudo. Samoro dhako kuyo otamore. Samoro ot malit osiko migero tamore. Samoro en chi liel moro ma ywak kuyo otamore. Samoro en nyathi sikul. Ma gimoro timorene, ji osego e mbaka kendo ji osewuoye. Tawuoro duoko kawuono mabiro lamo kodi. Ma timoreni mondo ji one teko Nyasaye kitimoni kawuono. Samoro en tuo ma isewuotho osiptende kidwaro konyruok onge. Samoro isewuotho adier tiniwacho ni tuo nani mar sukari. Samoro en asma. Samoro en tuo manulume wich bar musiko. Isetemo samoro maringe chogo, maringe remo. Isetemo mondo iyud chang, breakthrough onge. Ji osego e mbaka. Ni ma tuo nene to be nochangi. Ji osego e mbaka. Eni to nomwonyo Manila manende dhi adhiani. Ji osego e mbaka. Nikech joka be nowuoyo. To nonego ng'ato musiko mana kotuorene. Ing'eni samoro nyalo bedo matuo ma ji wuo. Ma ji wach weche maricho. Mana kaka joka nopenjo Yesu ni Jali nonywole muofu nikech richone koso richo jonywolne. Awuoro duoko ma Yesu nigo. Duoko makare. In bende kata osetuo ma ji osego e mbaka. Iwinjo ma timoreni mondo ji one teko Nyasaye kawuono kichangi kendo kichungi otanda mar midekre. Akani ng'ato be wacho ni pastor ane mamara ni ji osego e mbaka. We chandore gi dhano. Chung tin ma Mungu chwe ok gikos ga penjo. Ma omiyo Nyasaye mumano we ni we geno kuom dhano. Ochalo muya mawuok e onono mane Isaya ma ok adhi somo 22. Isaya 1:22 madongo 1:22 ni dhano chalo muya mawuok e ok gikos ga penjo. Chieng' moro mama moro biro na. Jaode omanya kanene lolo TV kama. Min ode nyuol nigi dweche 3 olokore janeko. Tuo mar neko gore kuome. Maji nosewuoye, Johana ne wuoye. Eni to donje Illuminati to manyocho ngimane. Koso jaode manyocho donje. Koso ma anyuola. Manyocho ngimane. Dhano no wuoye. To nanyiso jaode ni kik ijali kata jirani wuoyo. Ibiro neno teko Nyasaye. Sama noluonga madhi alamo ne janeko. Somo Marika Beach. Jal moro mo makanyo mane lokore janeko kodak Lang'ata. Odak Aburini chamo wiye joma tho. Ne ng'olore gi kite. Sama noromo gi Yesu. Ma jochiende nodonje ngurume. Sama ne walamo. Mama ni noyudo ngima. Kendo Johana noneno teko Nyasaye kichange kendo ngima nyaka kawuono sani higni 3. Achani ng'ato be winja. Ma wacho ni pastor. Kare gima timani kawuono adwa neno teko Nyasaye nikech ji osego e mbaka. Ji osewuoye. Samoro en tich misemanyo ndalo mathoth ok iyudi. Certificate nitie. In gi degree tich otamore. Ji apply tije. In mari ok dwoki. Ji yudo promotion kama gitiye. In promotion ok iyudi. Amor gi duoko mar Nyasaye. Ji yudo tije in ok iyudi. In ng'isi ni kuja kesho. Samoro ng'isi na kuna kazi.
ma ji osegoye mbaka en ni tichiene kose ji osewuoye to ma gombo madalagi mane osomo asomani to tichere ji nyalo wuoye mana kaka jopuonjre Yesu nopenjo Yesu penjo to moro gi duoko mar Yesu kata kawuono winji ma timore ni mondo ji one teko Nyasaye kimi tich kawuono e nying Yesu kata tiche misemanyo kik chandi. Kijana moro biro ng'isa timo nano ni pastor asemanyo tich mamanyo tich olokore tich osiepena nigi tich pastor an tich otama an kadhi manyo tich ing'isa mana na hakuna kazi na ng'ise ni kik ijali duoko kawuono yudore mosiepe nosepenjo ang'o matimore ni jomoko nowacho ni magombo madalagi eni to moro notho ka ok oyudo tich moluwe ng'isa ni pasa ji nowacho weche maricho kuoma to nang'isa ni haijalishi wechanore gi weche dhano sama ne walamo kode Nyasaye duoko noyudore kendo en e tich sani higni 2 ma timore ni mondo ji one teko Nyasaye moko ok ni richo mitimo kata richo jonywol moko timore mondo ji one teko Nyasaye kitimoni. Akani ng'ato be winjo mawacho ni pastor awinjo wach Nyasaye onge gima tek mano setamo japuonj kata kawuono biro timo ne ng'ato samoro ndi chwe misemanyo ndalo matho isewuotho otamore duoko tamore adier tini limo wede ndalo mathoth kata ng'at mapinji nyingi onge samoro in kod adek kata 2 ng'ato ka ng'ato gi wuon gi tiende ni nyithindo ikia nang'o ma ichom kanye samoro en gi tich to ni ng'at midak go tamore tini wacho ni tijni e chwora ondik kanye ni tich e chwar ng'ato to mumo ondiko ni ng'ato we wuon gi min to dhi padore kuom chwore to gibedo ringruok achiel. Kata okinyi masani nitiere mama moro mane owere gi chwore adier jachien nogole dala modakie ng'ato nena ka mawacho ni pastor hani masewuotho kamanyo dichuo onge otamore kata ng'at mapenja onge ji osegoye mbaka ma ji wacho ni tombo jaberni ang'o matime mamune kendo nikech dhano wuoyo kaka joka nopenjo Yesu penjo tombo jaberni ang'o matime eni chiene momiyo ko nyayudo dichuo koso migogo moro notho dalagi mano ok odhi tedo moluwe ma ok onyal dagi dichuo ji osegoye mbaka ng'ato mawacho ni pastor ane mama ji osegoye mbaka to winji matinde adek wacho niya matimore ni mondo ji one teko Nyasaye kikendi e nying Yesu kendo kidok e odi ma jachien nogoli cha e nying Yesu. Awuoyo gi ng'ato mawacho ni pastor awinjo duond Nyasaye kata awinjo teko Nyasaye nikech abiro lamo gi ng'ato amor ga gi duoko mar Nyasaye amor gi duoko ma Yesu noduoko en ok ong'i be ok ogoye mbaka en otimo atima onigi ranyisi ne gineno teko Nyasaye odhi mbele kowacho niya sama Yesu nosewuoyo kamano mondo teko Nyasaye onere kichange kata kawuono awinjo kobiro timo. Mama moro netimo nana ne pastor asetedo kuonde 3 nyithindo be an ga 3 ng'ato ka ng'ato be gi wuon gi ng'isa ni pastor ayie tim nenda nikech Nyasaye notimo naneno teko Nyasaye ji nosegoye mbaka en ti chwore ne otho koso nowere gi chwore ne ji penjore ni to mama gunda gi koso mama chalo nade momiyo ok onyal yudo koso ichiene ji ne ogoye mbaka to sama ne walamo Nyasaye jirani nyaka joma ne wuoyo noneno teko Nyasaye kendo mama ni e ode 2 years sani
Akia ni ng'ato be winjo mawacho ni pastor, an mara ni ji osegoye mbaka. Samoro anyuola osegoye mbaka. Osiep osegoye mbaka. We chandori nikech dhano nyaka wuo. Amor gi duoko mar Nyasaye. Amor gi duoko mane Yesu duoko. Lingurore, Jali ne ok onywol muofu nikech richone kata richo jonywolne mondo ji one teko Nyasaye kichange. Samoro nyathi misemanyo ndalo mathoth ok iyudi. Adier mama moro nena ka mosewuotho. Osewuotho osiptende matindo gi madongo. Duoko onge. Sono naka dakteche madongo dongo gynecologist duoko tamore. Samoro semadho yath duoko tamore. Ng'ato nena ka sani mamoko kete nyaka buo tanda. Duoko pod tamore. Samoro mako to wuogi dweche adek. Jachien odagi golo gi dweche adek. Onge breakthrough. Adier samoro nyuolo maber to koting'. Odok dala gi lwete nono. Ji osegoye mbaka. Enito magomo madala gi koso momake. Ji osewuoye. Koso mar kodhi. Ji osewuoye. Koso anyuola gi moro notho ka ok oting'o nyathi. Ji osegoye mbaka. We chandori gi gik ma dhano wacho. Ma timoreni mondo ji one teko Nyasaye kiting'o nyathi e yor ono. Ma timoreni mondo ji one kinyuolo nyathi e nying Yesu. Ma timoreni mondo ji one ka Nyasaye golo teko mag chunje mag pala ma in nyaka teri e pala kidhi nyuol e nying Yesu. Ng'ato be winjo mawacho ni pastor, awinjo teko Nyasaye nikech kawuono biro timo. Haijalishi adwaro ng'ama osewuoyo wiye. Mana kaka jalcha nopenjo Yesu. Ne gineno mana richo mar jalcha kata mar jonywolne. Ne ok gine miracle ma Yesu dwa timo. Kani ng'ato be winja mawacho ni pastor, awinjo teko Nyasaye. Mama moro biro ira ng'isa ni pastor, ayie timna nenda. An ya nosewuok adek. To ne awinjo kiyale lolwe TV. Pok aneno mamani. Na kawa yie moro mi jamak wacho ka ng'ato no mak TV to go chonge piny. Na aneno ka Nyasaye notimo. Sana na ating'o nyathi. Gochone ka gi dweche 7. Nosenyuolo nyathi. Ang'o maber tek matamo Nyasaye? Samoro en kwe emotamore ot. Unugoro odiochieng' gotieno onge kwe. Gini odhieri. Hera norumo. Ji ne luongore sweet Harling, Talin, Hani. Mago norumo ji luongore gi nyinge le. Samoro ng'ato ninde sitting room, ng'ato ninde bedroom. Kwe otamore, mok bed. Kato kinyi masani, nitie ng'ama nenda kama dwa fundo. Ne gipogore gi chwore wach. Owacho ni an oromo roma. Idwa fundi dhi kanye. Idwa neno teko Nyasaye kawuono kaduoki e odi kanyo. Samoro ng'ato nenda ka sana dier. Ma jachien nopogo gi chwore. Winji. Ji osegoye mbaka. To ma chalo gombo. Momiyo ok nyal bet ga odni. Gin gi dhawo pile. Ji osegoye mbaka. Koso magi chunje manotho ka onge kwe. We chandore gi gima ji osewuoye. Andiko lero ni adek matindo. Ma timoreni mondo ji one teko Nyasaye kakelo kwe e odi kawuono. Akani ng'ato be winjo mawacho ni pastor, awinjo teko Nyasaye. Mama moro biro ng'isa ni pastor, ayie tim nenda. Gisedak higni 13, nyithindo 3. Kwe notamore. Dichuo keto ne condition. Mama ni kano nyiewo gari, dichuo mae. Oidho matatu kodhi ga tich. Dichuo no keto ne condition, sama odonjo e ot. Ok kal. Kokalo to goruok. Mama ni kaluokore. Ne gine ot maber. Ne gin joma nigi pesa. Kashawa go sha. Dichuo wacho niya, ogone koko. Mama ni kadiyo simo. Owacho ni simo manade mediyo. Kata mama ni gocho ne wedene. Ni mago shiepene. Awuoro duoko mar Nyasaye. Kano otero ne chuo chiemo. Dichuo puko miyo mana guogi. Weche gi na lit ne mama ni. Tawuoro Nyasaye mana duoko. Ma ji nosegoye mbaka. Nikech ne nigi pesa.
Ji wacho ni magi koso ne gidonjo Illuminati, gigi tino lokore jowadwa. Manyocha gin gi kweni. Nikech dhano nyaka wuo, dhano nyalo wuoyo. Al-Shabab gore gi KDF, oto kwe onge. Ne gineno teko Nyasaye, kendo mamani noyudo kwe mano onge godo e nying Yesu. Samoro noala misemanyo, itemo to gore piny. Chunyi chida. Niketo mena, luar. Samoro ana mar business, mar hotel, kata kasa madonjo onge. Samoro noala mar rech, kata ng'at manyiewi onge. Samoro niketo duka M-Pesa, mago nopodho te. Amaro gi duoko mar Nyasaye, ji osegoye mbaka. En to en gombo mane? Baen kochako business nyaka luar pinyne. Ang'o matimore? Koso en jabendho mane mobiro bande? Kwero mane manotimo? Ma wan to wadhi maber, ma ng'ane gin to dhi maber. Ang'o matime? Ji osewuoye. Koso nodonjo Illuminati, koro gigi tindo lokore. To manyocha dhi maber ni. We chanduri gi dhano. Winji, ma timore ni mondo ji one teko Nyasaye kohandi ni chung kendo kia ohala e nying Yesu. Akani ng'ato be winja, haijalishi gik ma ji osewacho. Amor gi duoko mar Yesu. Amor gi duoko mar jakondo mula. Kata en ken, mikendo to mon dhi adhiya, mano gombo, ma ji osewuoye. Samoro ipango, to kochopo moikendi, wachno ruchore. Iyudo mana mating'o ot te. Kech moko ting'o ga nyaka misigo. Midong' ke ywak. Miwach nang'o matimore kit ngimani. Ji samoro segoye mbaka. Ji wacho to matimore ni en ang'o? Ma mar kodhi. Koso kwar gimoro notho ka onge dhako jowadwa. To ma en wuod wegi mana ma jaber. Tich bende en go. To kendo tame nang'o? Ji osewuoye. Winji. Ma timore ni mondo ji one teko Nyasaye kikendo e nying Yesu. Kendo ka jaodi manodhi ni tuogo e nying Yesu. Ang'o matek manosetamo Nyasaye? Adwaro gima wacho ni pastor mare ma ji osegoye mbaka. Tamoro gi duoko mar Yesu. Jal moko wacho ni richo. Mae momiyo na wacho moko timore mondo ji one teko Nyasaye kitimoni. Kata kawuono biro timo. Adier ng'ato nena ka. Kijana moro nobiro ira ng'isa ni pastor. Ane mane mono weya to be ok wachwanyre. Ai to be ok giweya nono. Giting'o nyaka misigo te. Ma ot buoga kadonjo tabedi nyaka piny. Nomiya nyiero ni pastor moko ok inyalo ywak. Idhi ywak mane cho. Kare ywak moko ok inyalo ywak e ot kotimore ni. Awuoro Nyasaye mane gi duoko. Ne walamo kode Nyasaye winja ka yalo kama. Ang'isa ni ma timore ni mondo ji one teko Nyasaye kikendo. No kendo. Kendo en gi dhako. Sani higa 1.5. Ang'o matek matamo jakondo mula? Samoro en kong'o. Misetemo mondo iwe. Gini idhi mana kajuok. Tinde ji ochaki mana ni Mr. Didio. In miluongi ni jatend club. Moro mama moro nena ka. Jaduong' moro nena. Mayuago dalane. Kong'o mono yudo tich. Kong'o mono gedo. Kong'o mono kendo. Kong'o mono nyithinde nyombo. Osewuotho. Otamore. Adier gino mono yudo nyaka tich. Gino mono nyaka yudo promotion. Omako mama moro sani nena. Ok ne juo kende. Owacho no golo stress. Ng'amo ng'isi ni kong'o golo stress. Samoro en chiliel moro. Owacho ni kong'o ni chuora. Ondik kanye ni kong'o chuor ng'ato. To magi gik ma jachien ema okelo. Winji. Kawuono ji biro neno teko Nyasaye kiwe kong'o. Kendo ka kong'o ae ngimani e nying Yesu. Ma ji osegoye mbakani. Ma wacho ni to en gombo. Dalano nyaka ji methi. Ka ok imethi to mano chalo gama nobi godo. Ji osegoye mbaka. To kawuono ji biro neno teko Nyasaye. Ka Nyasaye golo chunje ma kong'o. Akiani ng'ato be winja. Ma timore ni mondo ji one teko Nyasaye kitimoni. Akiani ng'ato be wacho ni pastor awinjo. Kijana moro biro ira ng'isa ni pastor ayie tim nenda.
ne en wuoyi achiel e kind nyiminege, odak gi min-gi. Nochake ni en jatend klab, owuok okinyi to duogo odhiambo. Sama nowinja ka yalo kama, mor gi jakondo mula manyalo timo. Nowinjo sama omako TV, owinjo ka teko wuok. Sama ne alamo Nyasaye, ong'isa ni bang' dakika 10 owuok oko. Kochopo ka kong'o to gimoro ng'ise nodoge dala. Kochopo e dot, oyudo ka gimoro mana manotweye godo okete e dot. Modhro gine ne ni kanyo. Gigo wuok kanyo kende. Awuoro teko Nyasaye. Kata kawuono biro timo. Ng'ato nena kama samoro osemanyo mondo ogedi, otamore. Opango to kethore. Samoro mabati ni piny, musumal ni piny, gimoro matimore. Okia. Ji tindo go mbaka, malit osiko emogero. Ji osego mbaka. Eni to kwar gimoro notho ka ok ogedo. Ang'o miyo ok onyal golo nyaka dala? Koso chiene. Koso nitiere jogunda gi moko. Koso ne gidonje gik moko. Momiyo ok onyal bedo gi ot. Winji, ma timore ni mondo ji one teko Nyasaye kigedo higani e nying Yesu. Kigolo dala higani e nying Yesu. Samoro en nyombo. Mama moro nena ka. Chuore pango mondo nyuome. Higa luora. Adier, samoro pango mondo nyuom chiege. Higa luora. Tine okia gima timore. Nyaka nyiminegi maluwi nosenyuom. Ine midong'. Ikia gima timore kit ngimane. Winji, ji osego mbaka. Ji wacho niya, to nyar ng'ane ni endi en e gombo. To apenji, to ma nyiminege nosenyuom ni to en dak nyuome. Ji osego mbaka. Adwaro ma ji osego mbaka. Adier, ji osego mbaka. Eni to en mar gombo jowadwa. Ma en wuoyi maduong' to pok onyuomo chiege ni. Ta winjo ni jolupne nose nyombo. To en ang'o matime? Adwaro ma ji osego mbaka. Winji, ma timore ni mondo ji one teko Nyasaye kinyuomi dhok higani. Kendo kinyuomo chiegi higani e nying Yesu. Samoro en nyathi sikul moro ma fiso tamo. Okone kama biro wuoke. Samoro fiso tamo adier modhiga e college. Samoro ja college. Okone kobiro tieko skul. Samoro en tuo moro masande. Samoro en wich bar mamone somo. Samoro en asma. Tuo moro tame somo. Ma ji osego mbaka. Bene somo adier. Ji osego mbaka. Dala jo kang'ane. Be nyithindo chopo kata klas 8. Kang'ane wang'e ni nyithindo wege klas 7. Yani ji osego mbaka. Mama tinde wacho skul bwogo ni jela. Ji osego mbaka. To kawuono awinjo teko Nyasaye. Ma timore ni mondo ji one teko Nyasaye kitieko skul e nying Yesu. Ji biro neno teko Nyasaye kitieko college e nying Yesu. Gibiro neno teko Nyasaye ka skul fee yudore e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja mawacho ni pastor. Ani mamara ji osego mbaka. To kawuono biro lamo gi ng'ato mawacho ni pastor awinjo teko Nyasaye. Mana niye ma ji osego mbaka. Mana kaka Yesu, Jopuonjrene Yesu nopenjo ni Jali nonywol muofu nikech richone koso richo jonywolne. Yesu amoro gi duoko. Yesu duoko niya, winjuru, Jali nonywol muofu. Ok nonywole muofu nikech richone kata richo jonywolne mondo teko Nyasaye onere kichange. Kata kawuono lamo gi ng'ato mawacho ni pastor ni mamare ji osego mbaka. Kata in Mombasa kanya adwa lamoni. Kata in Nairobi kanya adwa lamoni. Kata in Nakuru, Mumias adwa lamo kodi. Kata in Migori, kata in Siaya, kata in Bondo, kata in Kano, kata in Nyakach, kata in Mombasa, kata in Nakuru, kata in Mount Elgon. Akeni ni kanye. Nikech adwa lamo kodi. Ba sama jal moro no winja kalamo kama. Jal manatimo ni nende. Ma jochiende ma kongo no sando. Sama no mulo teko ma Nyasaye kowuok e TV. Sama no mulo kongo no rumo e nying Yesu. Jochiende no a. Kata kawuono winjo kodwa timo. Makane TV. Kinyalo mako timaki. Kinyalo go chongi piny tego. Nikech yie kelo gik maonge mabedie. Adwa lam kodi. Driver ka in e mtoka kanyo slow down.
Ai ti med volume. Kinene magawa kanyo tel kanyo. Akwayi ni med volume matin. Kichadwa lamo gi Jali. Ka ine odi kanyo go chongi piny. Nikech abiro winjo teko Nyasaye kabiro kama intieno. Mativi walamo. Ago ni erokamano Nyasach loch. Akawo janeno ni akete lweti. Akawo mama ni, akawo kijana ni, akawo jatuong ni, akawo nyako ni, akawo nyathi sikul ni, chiliel ni, akete lweti Jehova. Ma dhano segoye mbaka. Ma ji nosewuoye. Tawuoro teko Nyasaye manotimo ne jalcha. Tim ne Jali bende Nyasach loch. An gi yie ni tok Injili ni dwoko yudore. Alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu ma jawan. Janeno mana kaka wacho ni nyinga Pastor Agustino Medo, aja Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony, buto Korogona School, ajal mowar kendo mopong' gi teko mar maler. Ji osekawo nambana moyudo konyruok. En piny ka. Haweyo mondo mi watudre. To kapok aweyo, ago erokamano ne jololwe duto te, nyaka director mar lolwe Samo Chola, Niko Kelo. Nyasaye mondo gwedhu te, nyaka joma tie lolwe te. Nyasaye mondo gwedhu. Ago mos ne Niko Kelo. Wito dagi e piny Nairobi ka. Midhi ik saa 8 odhiambo. Waduto te warom kanyo. Nyasaye mondo gwedh ng'ato ka ng'ato. Namba mar simo en 0726 84 39 41. 0726 84 39 41. Kao kamano. Namba machielo en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Kao kamano to Nyasach kwe mondo gwedhi kendo umi. Ka watudore. God bless you.